Kwa dhimbele nyakura mgajuang wa dhimbele gimenyo ni mago ma bende utuche pacho ka nyako tendre gi mago mag din. Kamari uruo kamar jodolo ma din kopere koro dwaro ni tenda azimio la umoja One Kenya Alliance owere gi ng'anyo majuma kajuma. Bende gi kwa pinyo wacho mondo mi ochunga rombe mag lamo ma iloso kod jotelo mag Kenya Kwanza. Jodolo go jiwo twak e kind jotelo mare so piny Kenya kuom midhiero manyiedhore kinde mag ng'anyo. Judith Mondi miyo waler mathoth. Ne en wuoth wer kod othith e lwedo e bombe mathoth ye piny Kenya. Kanise ma opogore kuma oriwo kopere, Anglican kod Lejo Maria e kind mamoko ne oluwo yo ka gihingo odiechieng' maler mar sapo othith. Ne giriwore e nyasi mar sapo othith, nyasi mitimo e Jumapil mokwongo mar dwe mar Ang'wen kaka rapar mar donjo Yesu e boma mar Jerusalem. E nyasi ma higani, riwruok mar Jodolo mar din kopere ka otelnegi kod Archbishop ma Nairobi Philip Anyolo mane lose kaunti ma Kiambu okwedo ng'anyo mag joazimio kendo kumo rombe mag lamo ma iloso kod jotelo mag siasa. We as Catholic bishops now demand a truce and suspension of all political demonstrations from the opposition. We also ask for the suspension of celebrative gatherings and prayer meetings organized by government and political leaders with the political nuances witnessed in such gatherings and prayer meetings. Just walked this Palm Sunday, and our brothers and sisters want to commemorate the major events of their Christianity. Our Muslim brothers also and sisters are also in the holy month of Ramadan. Anyolo koni jodito mag siasa duto kosechiwo thuolo mar twak mar reso Kenya kuom tulo manyiedhore e kinde ng'anyo. Jadolo no okwayo jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar azimio la umoja Raila Odinga mondo mi oket Kenya nyime kendo many duoko makare ne gik masiko kelo gwenyruok e kindgi. Instead of seeking solutions, our political leaders have chosen to escalate hate, revenge, anarchy without care for our country. It is a wrong direction we are going, and God forbid. We are demanding that insult cease. We are demanding that Kenyans be respected. We are demanding that God be given respect. And we are asking you just to come down and listen to one another, to stop insulting one another, to stop incitement. E kaunti ma Kisumu bende, jotelo mag din okwayo kwe. Archbishop makopere diocese ma Kisumu Mano Morris Muhatia okwayo bila mondo kik rakre kod jopiny poni ng'anyo dhi nyime. Archbishop mar Voice of Salvation and Healing Church Winnie Owiti bende kwayo piny mondo orit kwe. Wang'eyo ni nego yam saba, wang'eyo ni nego mogo nego lumchie, wang'eyo na biera nego bende parliament, wang'eyo ni gik moko kosetimore yo makare onego timre yo makare. To awa wacho niya, donge jotendwa ariyo gi nyalo bedo piny mondo giwuo. We are therefore asking all Kenyans who are God-fearing, including our police officers, on their own personal decision not to participate in demonstrations this week. Magi biro e kinde ma azimio la umoja osebedo ka bago ng'anyo kuom jumbe ariyo koro e pachoka ka gisundo piny owacho mondo miyo yaw sava mar ombulu kendo dwok piny nengo mar ngima. Judith Mondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni moko kuom